mondo koro itim yiero maber. Nikech kitimo yiero maber, to ibende idhi mor gi gimitimo. Nikech gimiwachono en adier, en ni nine secondary school, to ni ithuthni kod sciences. Sciences tene chandi. Ok en gima ber mondo kendo kanga idhi apply for the course ma idhi timo e mbalariany, kendo ikawo course madwaro a lot of sciences. Koro inyalo weyo sciences matin, tidhi e gimoro ma gimobro dwaro en kata mana science achiel kose mana kwano. Dong nino kanyocha mbui mar KMTC oyaw, to nyochi neno ka joma ng'eny o qualify mortuary science. Gidwa dhi bedo nyango toyo. Gidwa dhi somo gima koro dhi miyo gidhi rito jomotho, ringre jomotho.